Thiro joma jomiganga. Joma mayo ji mwandu gi kata joma kao yako mwandu mapiny. Okanyal timo mano. Okinyal. To kichaki ng'iyo mos, tiyudo ka an ma ok en bati, en ja siasa moro. Iyudo ka samoro kendo kichaki dogi digi sirore. Ang'o matimore e siasa? Ing'eni okang'e ng'ama rifatu ni siro jo miganga kata joma nade, lakini mago weche ma jo siasa wacho ga, ang'o malokore? Oking'eni ya paro lokore. Siasa iwacho ni siasa en interest ema ni mbele. Mar ng'a? Gima dwaro, kaka wach ni an ja siasa, gima dwaro ema keto mbele. Ka in George Bati kawuono kidwa miya gima dwaro, tanyalo manyo weche te matimi nade ma wache wi. Mano siasa 101 politics. Anyalo wacho gik maricho e wi kabisa, anyalo kunyo nyaka weche mano siri mano sekalo. Lakini kiyie support ai gima dwaro, mano siasa. Ok Robert Nyasura kata jadolo lemo. Lakini ka wadonje siasa koro, to kanitie richo moro manisetimo tabro golo. To kichaka mana paka tapaki. To ka kedo kinyi wachakwa gwenyore be mana kamacha. Mane kaka siasa en. Omiyo kikipar ni ja siasa bro timo siasa gi honesty. Okay, honesty nitiere, lakini ok time e laini moluore tir ni ng'ani nyocho okwalo kendo nyocha do sewacho ni nyocho timo marach koro kikariura kode. Anyalo yanye kawuono kinya pake so long as o champion interest mar politics. Lakini mano kit dhano, mano kido manyaki bedgo kidonje siasa. Bende nitiere gima nyalo golo mane siasa? Nikech aparo ni sama jotelo manyo kombe mag siasa to interest miketo mbele en mar japiny. Interest mar japiny rumo gi kanye? Nikech ka wang'iyo moko kuom gik momiyo iwacho ni winjo bed ni golo jalup jatend piny Rigathi Gachagua en ni wacho ni an abiro chung' ne ogandawa. Yes. Interest mar japiny rumo kanye seche ma ji oyudo siasa, ma jotelo donje siasa? George wach ni niya. Yes. Telo mineno oket mar piny ni ng'ata nyalo telo. Ng'ata kendo Kenya ka sani nigi chike ma kata in emo kawi oketi kacha to chike ga emiluwo titela onge gima mondi. Nikech wach ni advisors nitie, jomosomo nitie, jomanade, jomotiegore e yore mopogore nitie mabiro chiki kendo biro tayi. Gima duong' en niya, ere kaka George Bati in iwuon kata Robert Nyasuna dwa neno niya adwa chopo kacha mondo ane matimre nade, ane matel. Nikech ng'ata nyalo telo. Omiyo mane makoro wachno koro donje ni koro ane makoro aromo gi telo ne oganda mar Masawa. Mano kaka koro Rigathi wacho. En makoro romo nikech otemo position himself kaka jatelo mar Mount Kenya. Oketore nikech sani neno kaka Uhuru Kenyatta nyose wuok kanyo, koro kanyo dong' nono, to kanyo nigi kura maduong'. To kinyalo negotiate politically ka jogo timore nade onge ng'eyi. Mane gima nego Rigathi nikech otiyo gi formula mane William Ruto tiyogo. To makosa mokoso en achiel. Mokwongo kane William Ruto lando ni chung president, nosekawo lang'o te bukete ng'eye molingo thi. Okay? Moling ma onge ng'ama pinge kono. Sani king'iyo tineno ka ji kata korgi kono pod dhano ng'ikni matin, pok oriwe maber. Yes. Koro gine ka Ruto nokawo thuolo higni 5 koling ti ka ok ochapo Uhuru Kenyatta. Oling aling'a kabisa. Kaeto ka koro giduogo mar ariyo to koka otimore nade? Olokore. Mokwongo no make sure ni already lang'o en go. Mar ariyo nosedonjo nyaka e kuonde mamoko, nyaka Luowa odonjo, e Yokuche kanyo odonjo, en gi jogene kabisa. Serikal be nosedonje moketo jogene kamora mora. Ngicho kawi 5 years e serikandno opango tich maber. Pesa be oneno ni oyudo moromo. Ohala yandea en gi pesa. Ngi nyalo paro ni noting'o ga pesa kotere kanisni. Kowuotho. Oting'o pesa kote milion 3, milion 4, milion 3 kamano. Diponi Robert ine siasa. Yes. Samoro nitiere gik moko ma inyalo fwenyo ma japiny ok ong'eyo. Yes. Diponi nyo temo mondo en boti kech wachno dwa luwo lai mane William Ruto tiyogo. Ruto noling higni 5. Yes. En owacho ni anto higni 5 gi adwa chako so tienda. E higni 5 gi miwacho ni kai kama Ruto ne pange piny. Yes.
embo wacho ni an bende higni 5 gi mara choko ogandawa mondo ogandawa maka to dwa wacho gini e yor ayanga ni an bende dwa ni mondo mi abed kod ogandawa mondo wadhi nyime kaka oganda to samoro dipo ni otuone gik mane ogeng'ne yore mane Ruto oyudo godo moko kuom tudruok mag omenda gi pek mar ofuko mondo odhi oring kod aparo ni odwa dhi mapiyo, odwa dhi matek ahinya. Iyudo ka gimokelo tabu ne Rigathi Gachagua, onge ng'ama okinyo Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua nochako mana wach ni kende wuon, kapok kata wach Gen Z otimore, kata wach maandamano pok otimore, pok okelo finance bill, pok obiro. Ochaka ni Mulima lazima ipewe heshima. Mulima, wan koro wane jotend Mulima. Uhuru Kenyatta, in koro wakwa ing'uono. Ineno, ochako wacho ni okwa Uhuru Kenyatta. Koro jing'e to Uhuru Kenyatta okwa ng'uono nang'o. Ting'eno owuoyo oko, owuoyo kanisni, owuoyo wi mitoka malo, owuoyo koro intentions ge gik manodwa timo ofwenyore ayanga chon. Kaeto ochako gore gi NIS mowacho ratiro ni do matiyo machoko rieko kata weche ne ker kata ne piny Kenya ochako pingore go kabisa kogoyo nikech joka kano chako fwenyo gigo motimo no. Koro makosa ne motimo go makosa e formula gi manotemo kopo formula mar Ruto cha. Makosa en ni no chako go koko chon, o chako timo gige ne gi chon. Kaeto ko chako timo kama to yudo ka wach Gen Z cha obiro. Oreko nyeni en no pingo kata wach mar no en no chako pingo finance bill. Ka finance bill poko biro kata. Kaeto yudo wach Gen Z cha. Tineno ka koro ene ma koro ka wach no kagima mare. Modhi nyaka Mombasa ka piny tek monego beno chung e bath kirka. Koriwore kode. Odhi mopogore kabisa. Otimo gima pok notim nyaka nene gi jalup ker mora mora. Odhi e State Lodge ma Mombasa. Mobet moluongo press conference kanyo. Kaeto rito ka ker osewuoyo. Pok otimore. Kata diere mana en diyo. DC ok nyal wuoyo. Kaeto diyo wuoyo. Ok nyalre gidene mag sirkal. Omiyo wiye no yombe. Oringo ma wiyo yombe moweni koro osemuomo, osekalo. Mane gima ohinyo Rigathi Gachagua. Ema nego Rigathi nyaka kawuono. Nikech formula manotiyogo mar Ruto cha. Nikech ing'eni kosekawi mokete deputy president George Bati. Gima koro ing'iyo kende en president. Onge gima chielo minyalo chaki ng'i. To gima notimogo makosa en ni oikore to oikore korokni. Kendo nyisa dhano ni an koro aikora ne kawo. Lakini onge gima nyalo yieni itim gima kamano. Nikech seche mukawo sirkal president duto te kosedonje sirkal pachgi gi chunygi te nie tich. Gigombo ni mondo gilos gimoro ma chieng' moro inyalo pargigo. Gigombo ni mondo gitim to kero dich ma onge sa ma iwachogo weche siasa. Gombo ne en ni piny de kwena piny ni de kwena atiek tamnani. Inyalo paro Kibaki kaka ne wacho ni yawa ugo koko nang'o gini en mano odiochieng' achiel. Yiero ni en mano odiochieng' achiel. Nikech gombo ker ka ker en ni mondo piny okwe obed mos. Mane gima notame ker William Ruto. Ochako go koko to donjo kacha to dhi nyaka press conference. Ok ne nyal luonge nikech gin jomosiepe.